Koromogi erokamano kuom kete e Ramogi TV en saa 7 mar odiochieng'. Thuolo bende yudo kendo weche manyien e chenro mar migago wantiere kod mathoth moikoni ma timore kor gwengewa mopogore opogore, kata kamano magi weche ma wamiyo pek. We are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism. Jatend piny Kenya William Ruto koni lweny ma DRC dhi marach kendo nyaka kony pinyno mapiyo. Jokanyo mag ODM obago lam ne Raila Odinga motelo ne ombulu mar yiero ma jakom AUC. Piny owacho olando loro kuonde dosruok mitiyogo gi jochiw thieth ma jo Black e gwenge ma pachoka. Koromogi erokamano kuom Ramogi TV layo matudruok kari 3-6-0-0-1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X ma Ramogi TV an bende achiel kachiel kokalo e Facebook page mara mar Ochieng Emmanuel Oago Mbaka imiya pachi weche mopogore opogore ma wakeloni gi elak sechegi machiegni bed kod chakruok nyaka gi. Ka wachako en jokanyo mag ODM ma duond bura mar ODM obago alam ne jalar kom kuku mar riwruog pinje Afrika AUC Raila Amolo Odinga. Romono mobagi kar Bomas of Kenya, Nairobi, timore mana ndalo manok ne ombulu ma yiero jakom mar AUC e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia tarik 15 dwe ni mano giko dira. Raila piem kod Mohamud Yusuf ma Djibouti kod Richard Randriamandrato mar Madagascar e laro lemono. Winjana kaka lamno dhi nyime ka watudore kanyo kod Eric Owenga e yor sime nyakwarom gajwang'. Eric, erokamano kuom yudo thuolo maloso kodwa e chenro mar migago. Ang'e ni en nyasi ma bendo bagi kendo en alam mobagi e kar romo mano ma ntiere chuny boma ma Nairobi. Nyiswa ni to chal nade jomage moyware alam ma kama to nyaka gi sani chenro no ang'o mosetimore kata ang'o ma wageno neno e chenro no? Mana kaka wachono Emmanuel abiro na achiel kachiel ka Bomas of Kenya kuma gie sani ka inya neno e picha ka mielo chwere maratari kaluwore kod nyasi mar alam mobal kod johera mag ODM ahinya to mine mag duond bura mar ODM mobago alam ma kawuono alam moyiedhi mar chwako kod wuoyo kod Nyasaye mondo neni dwaro mar ogai mar ODM kata Raila Amolo Odinga oyud loch e yiero michano bago chieng' ngeso jumani. Wang'eyo ni en alam mano mane gibago dichi ma kawuono kech wang'eyo ni kinde thuolo mokalo migosi Raila Odinga ne en jatelo mar ODM osebedo ka odewo ahinya joma mine. Koro dichi ma kawuono wakeini mag ODM kaachiel kod jotelo mag buore Nairobi ka obago alama kamano kendo en alam moywore kod jotend dinde mopogore opogore ma bende osebedo ka chiwo wach kata chiemb chuny ahinya motedre kod dwaro margi ni mondo migosi Odinga obi oyud loch e yiero mabiro. Alama kawuono ni tayari migosi Odinga owuon oseyuoro kaachiel kod min ode Ida Odinga kaachiel kod jakom mar duond bura mar ODM Mikae Gladys Wanga kaachiel kod gavana Nairobi ka Johnson Sakaja moko kuom jotelo moteno Odinga e alama kawuono ni kendo en gima dhi nyime kendo wageno ni kata Odinga en owuon oboyudo thuolo ka e chuny lamo kata lamo oserumo mondo ochiw twak mamare. Gima wang'eyo ni alamni Emmanuel obiro mana kod ndalo 4-5 kama to dhano wang'e to te ng'iyo piny Ethiopia kuma idhi chanie yiero ma bende osebedo ka jo Kenya rito ahinya kuom thuolo maromo higa achiel nyaka ne Odinga land dwaro mare dwe mar achiel higa mokalo. Kendo wang'eyo ni osetimo kampen moro mosewuok e pinje mopogore opogore. Koro wang'e jo Kenya duto chieng' ngeso biro ng'iyo piny Ethiopia. Emomiyo mine mag ODM kawuono wacho ni gibed kod romo moyiedhi mar alam ma gie sani dhi nyime. To mana kaka ne wachono en piem ma dhano ng'iyo jotelo adek ma oting'o Odinga kaachiel kod jal ma ok e piny Djibouti Ali Yusuf kaachiel kod jal ma ok e piny Madagascar Richard Randriamandrato. Koro gi sani gima dhi nyime en ni
ukumbi ni kata kuma alamo no bagi dhano oyuoro kama ng'eny mokalo kendo gibako lewni manyiso ni gin johera mag ODM kaachiel kod mamoko kiwuok oko mar ukumbi kata kuma alamo dhi e nyime oko mar Bomas ka dhano ng'eny otimore ng'eny machalo mire Emmanuel mana gima dhi nyime ka gie sani Emmanuel. Ni duond bura mar ODM osebedo kod osiepe mamoko matiende niya ni tiere osiepe mosebedo kawacho ni gin mago mag ODM. To kane waketo weche motenore kod piny owacho monywando, be nitiere moko kuom osiepe mag duond bura mar ODM ma ok gin jo ODM ma bende neno koseyuoro e alam ma kamaendi? Gima ng'eyo achiel kuom jotelo manyawacho no kiduond bura machielo to bende wang'eyo ni ochiegni kod ODM, mano en migosi Johnson Sakaja, mang'eyo ni en gavana ma Nairobi County noyier kod otiko mar UDA. To gima wang'eyo ni dwaro mar Odinga dhi e piny mare mar gombo bedo jakom mar riwruok mar pinje Afrika en gino ma ochung'ie kendo idhiyo kod piny owacho. Koro en gima kata na jotelo ma oke ibade machielo chande ng'eny gi gisiro dwaro mar Odinga no, kendo gima ng'eyo ni Odinga en jalno ma piny owacho emochung'e toke ka dhire mondo oneni okawo omno. Koro jotelo duto in ka, lakini mano ma wang'o neno gie sani en mano Johnson Sakaja mar UDA ma bende ng'eyo ni mano onyiso ni piny owacho kaachiel kod wach mar broad base ni kata sirikal monywando ni onge koro wuok. Gimong'en weche osebedo ahinya to duond bura mar ODM nitie jotelo moko machung' kod piny owacho to moko nitie ma temo kawo balo, lakini gimong'eyo ni dwaro mar Odinga ni en mano ma piny owacho mamalo ema nyaka chung'i toke kendo nyaka konye mondo oyud kom ni kopo ni obro yude. Emmanuel. Mano erokamano Eric Owenga kuom miyowa ler kotenore kod mano ma dhi nyime. Wan gi geno ni kinde mabiro bolosno lipot motenore kod Manyakwaro Mgajwang'. Chenro dhi nyime, en chenro mobagi mar lemone ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e lek mare kod dwaro mare mar mondo mi obi yud kom mano ma jakom mar duol mochung'ne tayo chenro mag pinje Afrika mano AU e Book Commission mar AUC. En gino mobagi e Bomas of Kenya kendo en mobagi kod wakeini manitiere e duond bura mar ODM. Gi sani migosi Raila Amolo Odinga kaachiel kod mama Aida Odinga kaka olero kanyo gin mago ma oseyuoro e chenrono ma dhi nyime achiel kachiel Bomas of Kenya. Nitie jotelo mamoko bende oseneno kanyo kaka Eric Owenga olero. Wantiere kod jago ma bende en governor e county ma Nairobi Johnson Sakaja. Wantiere kod jakom ma duond bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga kin mamoko. Kendo kanisni mopogore opogore gin mago bende koro oseyuoro e alamno en chenro madhi nyime. Par kanyo Raila Amolo Odinga bolaro komno kod Mohamed Ali Yusuf mar Djibouti, Richard Randriamandrato mar Madagascar. Yiero tarik 15 mano giko odirani. Lipot motenore kod mano wabro kelo ni e weche manyien mabiro. Kadhi nyime jodak e gweng' ma Barwesa e kaunti ma Baringo poto endara ka ging'anyo ewi kaka ojende 4 ne ochwadi gi magine kinde rakruok margi kod apisas mag obila. Rakruok kind jopiny kod obila nobiro kaluwore kod kuo mag rombe mosebedo katimore e gwengego. Jodakogo thothoriyo kendo obila ochopo, kata kamano weche oduogo kethore bang' gidhi ataro. Jodak osebedo ka ywak ni obila tudore kod jokuo mag jamni kendo miyo giyombo kod jamni e yo mayot. Kapod wantiere weche motenore kod mago mag arita kwe Nyakwaro Mgajwang', en ni anyuola moro mawuok e ward ma Dundo e sub county ma Mwingi ma Ugwe yogo tho moro magalagala mar miyo kod chuore. Wachore ni chuo nonego chiege bang' tong'e kod opanga matindo tindo kendo bang'e to olo kiri mager kendo en bende otho kamano. Joneno wacho ni jogo osebedo kod gwandruok ma kinde ka kinde kendo nyoro tulo no muoche kindgi. Obila dhi nyime kod nonro wi tho makamano.
Tumepata habari jana jioni kana kwamba mzee wa Iboma amemuua bibi yake kwa njia tatanishi, njia ya kumkata na panga, na mwishowe naye huyo mume wake pia akakunywa dawa na akafa. Huyu bwanake alikuwa ameshikwa kwa ulanguzi wa dawa za kulevya, kwani alikuwa anaishi kule Mombasani na alitoka kule na mafundisho mabaya. We intervened and the course of law was followed. Was prosecuted in Mengi law courts and taken to remand for threatening to kill. Actually, the panga was also recovered that was presented before the court. Apparently, the court has been very lenient. You can now see the damage. They released him on very flimsy grounds, very low terms, considering that he had actually threatened to kill our sister. Now it's barely 2 months. Now he has really caused us a very big loss, damage to the family. Wabiro Nakuru, skul sekondar ma yawuoyi ma Nakuru Boys olor kuom ujumbe ariyo bang' nyithind skul nong'anyo kinyi ma kawuono mana kinyo bende piny orugo kawuono. Ler ma wayudo en nyithindo adek ne oyudo hinyruok ka mwandu mag skul no bende okethore. Ng'anyo ma kama ochakore mana dakika machuok kapok saa 3 ne ochopo ka jopuonjrego ne ng'ur e tim mar tuono gi chae ka achiel gi wilo bende gidwaro mondo milgo japuonj maduong' ochuno ni obila ochope skul no machungo ng'anyo ma kamano mane obedo kuom seche 4. Kawuok Nakuru jodak e alwora mar loso nyamburko e kar dak matena Nairobi kwano lal bang' mach muoch kendo wang'o mwandugi otieno ma piny orugo kawuono. Majno ma jopiny chich ni okel kod muoch mar dak mach mong'ere kaka transformer. Gikoni okelnegi lal kendo koro ging'eyo ka ginyalo timo. E kinde masirano jopiny ne owuok mar konyo nego mach kaka yor temo reso mwandugi. Nonro osechak tim mar yango adiera e wi gima ne okelo muoch mar majno. Piny owacho ogolo siem ne jok machiwo chenro mag rwayo del e ute mopondo kadel jony mondo oyud lesen mowinjore kendo we pondo ka gitimo chenrogo. Jagoro migore migawo mar thieth Mary Mudhoni okoni jok mar ruecho e kuonde kaka spa mag tongo na tinde obukore ni gin bende ginyalo chiwo thieth ne jok man kod oguro maremo kod chonge e kind mamoko. Mudhoni ochiwo siem ne johala ma kamago kendo koni ibiro kawnegi okenge mag chik. And we are not saying that people have been restricted from going for plastic surgery. There are many people that deserve actually to go for plastic surgery. Maybe you have extensive burns and all that, you know. But we are saying whoever is running the spas unauthorized must close them. We are not going to allow people to continue dying because of irresponsibility of individuals who are selfish and hungry for money. And we will not also allow products like shisha to continue being taken in this country, whether to manufacture, sell, or even market to the people of this country. Mano siemo gol ne jogo mosebedo ka chiwo chenro mar rwayo del mago jok matimo massage e ute mopondo ka del jony giyud lesen mowinjore kendo kik gipond ka gitimo chenro machal kamago. Siem mogol kanyo. Kawadhi nyime, riwruogo nagi Mombasa modak e kaunti ma Homa Bay koni achiel kuom agenda margi en neno ni gichiwo weche mag ohala kendo gijiwo kaachiel kod somo e kindgi giwegi. Kane giloso romo mane gibago Utange Mombasa kotelni kod jatendgi Hezron Awiti Bolo. Gikonyo nagi onego ti kod kwan gi mathoth Mombasa e timo lokruok korka weche mag ohala kaachiel kod siasa. Gidwani onagi bende oket maino jiwo chenro mag dongruok e gwenge ma giwuokie maneno ni onagi duto dongore wang' achiel e bombe kaachiel kod e kor gwenge.
E Mombasa ka joma osetiyo matek mogero port, mogero railway, mokunyo kidi mogero go Mombasa, moting'o gunia Kilindini, mobedo askeche mag ji, moloso nyaka system mar serikal kano weno gi British en jodalawa. Akwano mondo ung'e wabiro bedo ka, wabiro dak ka, ong'e ng'a wabiro bwogowa, ong'e ng'a wabiro pogowa. Wan gimoro adi achiel, kochopo chieng' makoro wabiro bedo ka wamanyo kombe mano wabiro wuoyo chieng' moro machielo. Sani e mar chiemo, siasa pod bor, donjuru e tich kendo kik uyier tije. Tich miyudo kaw itime, iluongo wadu mandala ubika mondo wati. Kama wantie ni kadipo tich moro owuok to wane mwakuongo ilando ne jowa gite mayudo mano wan. Ka nitiere ng'ato achiel kuom man gi problem kata mar tuo, wabiro wuoyo ka joka ng'ato wanyalo konyore. Thought en accident. Koro biro kanyakla ne miyowa waneno gik mang'eny. To kendo bedo wachiel ni ogolo wach mon jo South Nyanza kia jo Saya. Wabedo ka joluo adi achiel ma Mombasa. Na kwayo joluowa kik pogwa. Sani jomoko jitenga ni kando to jomoko ni koni. Ka biro chopo ndalo siasa gine makoro jo Ramula tiyo kodgi mondo gipog joluo. Wang' nodon wabed gangari ma ng'ama pogwa Mombasa ka bedo maonge. Kan tiere ng'ama ni oko mane Mombasa ka manyane kama jaluo nitie mondo wajod kamoro achiel. Kitu ambacho nimefurahi na nawaomba wajaluo waweze kushikana kama jamii, waweze kuhurumiana kama jamii na waweze kupendana kama jamii. Jatend migao mateko pia wandayo chako chenro mar keyo teko stima gwenge mag Mugirango, Nyamira kaachiel gi Kitutu Masaba. Kanolose chako chenro ma osergi duol mar Rerek ma familia 580 ni geno ni biro tudne gi stima ka kuonde pimo chai maromo 50 bende biro tudi. Jatelo mawuok e kuonde chung' od bura go kwayo piny owacho mondo ne ni mier duto oyudo stima maonge akwede. 620 million shillings has been put aside for purposes of electrification in this county alone. Hii county ya Nyamira, tunajua stima saizi is an essential facility that we should have. Ni kitu ambao tunastahili kuwa nayo kila wakati. Vile umesikia wengine hapa wanasema it's digital, mashule zetu zinataka hiyo. Hata manyumbani kwetu tunataka hiyo, hata watoto wakati wanarudi kutoka shule ni lazima wapate mwangaza ya kutosha ili waweze kufanya masomo yao. Kuna buying center 5 kwa eneo, nyanda za juu ziko 3 na nyanda za chini ziko 2. Zote zinahitaji stima. Katika nyanda za juu ziko na stima lakini nyanda za chini hazijapata stima. Tafadhali na hao wapate hiyo stima. Asante kwa kuja hapa kwa sababu sisi hapa hii kwa kijiji hatuna moto, lakini mheshimiwa vile anaingia tunapata moto. Na asante kwa sababu nyinyi ndio mlimsaidia hiyo moto kaingia hapa. Jatend riwruok jopuonj mag Kuppet kaachiel gi Kesha bade ma Turkana wuok oko kendo kwedo wilo jopuonj motim gi duol mandiko jopuonj tich e pacho kamano Teachers Service Commission. Jotelo go ywak ni TSC no wilo jopuonj kowuok e county no kadhi e counties mamoko ka nyaka sani TSC pok okelo jopuonj madino fuok manitiere county no. Kani giloso boma ma Lodwar, jotelo gi jopuonj okwedo telo marach ma jotend jopuonj e ho mar Okak magiwacho ni emane otelo e chenro mar wilo jopuonj go. The TSC Regional Director, Rift Valley, is mercilessly exiting teachers from the secondary schools in Turkana County to mostly Elgeyo Marakwet County or Baringo County without following the regular procedure as stipulated in the TSC Act of 2012 on the transfers of post-primary school teachers. You cannot transfer a teacher who has not requested for a transfer. And we have a case example of Lodwar High School. A teacher has been transferred, and he has even written an appeal. So there is a lot of nepotism. Somebody is transferring people from his own region. Regional. That one has to stop. On behalf of the people of this county, we are going to write letters, we are going to append signatures, and
action must be taken. Lawful action must be taken against such individuals. Ya kwa magiro kamano komedo kete Ramogi TV semakilni weche manyene chendo mar migago ntie joma bende loso koda mopogoro pogoro ni mondo mi migi mana thuolo mayango to gin jomage ma bende osebedo ka neno Ramogi TV Galaxy. Kamano kanyo mwalimu Aditicha Onyango kamano kum kete Ramogi TV chono Ching Manuel aneni eyo makare kendo weche manyien chendo mar Ramogi choponwa gima wuoro en ni to alamno obage moko luengeji duto yayo kamano kumorote machal kamano shani Achieng wacho ni Ching Manuel ni yo makare antire buore Nairobi kaendi Joseph Obilo. Ching Manuel amor gi wach mar alam mibago ne Raila Amolo Odinga wan gi geno ni alam bro chopo kare. George Odhiambo Oduoro Ching Manuel ni maber kantiere gwenge mag Eldoret wan gi yie ni alam bro chopo makare e weche mag lemone migosi Raila Amolo Odinga. Kamano ka thoth ma bende no ka kendoro ote gin jogo maloso kone record gigo ma timore duchi makawuono. Anoldo Galo chono Ching Manuel jafombo an be anene yo makare. Joseph Osir kamano kum kete Ramogi TV wan waketo geno ni gigo mabro timore giko direro kamano antiere kod jal ma bende luongore kaendi bende ni Joseph Jalejo wuod Semerata. Ching Manuel ni kantiere Semerata kaendi wan bende en bende ndiko kanyo ni en gi geno kamano Joseph Jalejo wuod Semerata. Sylvia Atieno Misano Ching Manuel ni kantiere gwenge mag Homa Bay wanga timo makare kaka jatelo kamano kum kete Ramogi TV. Ruth Nyakwar Okinda Benisano Ching Manuel aneni yo makare kachiel gi Flavian Harriet Bill Clinton Otieno gi Kaora Julie giduto giloso mane weche moteno record alam mobagi kawuono ne migosi Raila Amolo Odinga Edward mare mabedo jakoma duol mano mar AUC alama bendo bagi Bomas of Kenya. Kikiri mabor Nyakwar Mgajwang waduogo tok yuyo matin. Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki hit the highest multiplier of the week. Kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tima ndhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima ana bro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. The home of discounts. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gi mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo.
ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenren mar migago. Maleo rowere 300 ma osetieko sombgi mar klas 12 mowuok e kar chung bura ma South Mugirango e kaunti ma Kisii oyudo fuong'ruok bang' yudo puonj e wi kit tiegruok ma ginyalo dhi e kuonde tiegruok mopogore opogore. Chenrono nobagi alap ma itago kendo kelo kanyakla pisas mag piny owacho, riwruoge mopogore opogore kanyakla gi jonyuol manonyiso mor margi ne tiegruok ma kamano. Ojiwo rowerego mondo oyang yore mag yudo yuto magi kinde ma midhiero mar nok matije pod okwako pachoka. Educational level and climb slowly to become a professional. Another thing is that you can only be an A. Restoration, build construction, that is masonry. Young people, in fact, they are having a small thing I'm giving to society. When you'll be going to colleges in various... We are enjoying. Are you getting something? Well, tumetengeneza mpango huu ili kuelimisha aswa wale vijana ambao hawapo shuleni, wale wamemaliza kidato cha 4, wale wamemaliza darasa la 8 kwa ile ambayo ni formula imekuwa hapo mbeleni, na wale wa CBC pia ambao wangependa kuingia katika technical training, kujaribu kuwapatia hamasisho na kuwapatia guidance towards choosing the best professions and skills and technical courses. This is in line with the government agenda on skill alignment, where the government purposes to export labor and also to ensure that the skills that the youth engage in or training align with what is required in the labor market. Nilikuwa nataka kufanya engineering, but kwa ujuzi wao wamenisaidia, sasa nimeona. We are very much grateful and we hope that after this exercise, students will be able to choose their courses and their careers appropriate. Jadake wad mana mwele kar chung bura ma Sirisia account ma Bungoma kwa mondo riulwedo e kedo kod weche mag EMO hiu mogo tache gwengego. Tenli kod MC Emmanuel Charles Nangulu giango luor mar yotere kod kwan momedore mar EMO hiu manego lek nyithindo manyiri mathoth. Yotelo go singo tiyo kanyakla kendo chugo chenro mabiro rakore kod kwan lipodego. Na zile za shati sasa hii kitu weka mbele ya uso usioneka. Dogon tumekuwa tukisaidiana, lakini kwa sababu watoto ambao wamekuja leo nimeshanya wote kutoka na Mwela Ward, watoto zaidi ya 100 wakiwa na watoto wao ambao wamezaa. Tunataka kuwapatia mafunzo ya artisan jobs. Kusudi hii watoto, hii sambuli ya watoto, kama sisi viongozi mara mingi tumewatenga, tunawacha nje, tunafikiria tu mambo ya mikanda, tunasahau watoto ambao kwa nyumbani zao. Unaweza kubadilisha na ukaenda katika vyuo anuwai ukajiendeleza kwa taaluma maalum ili uweze kujitegemea
na uweze kusaidia yule kiumbe malaika uliyemleta duniani. Na tumewapokea leo, tumekuwa na saiti ya 50 katika Namwela, na wote wameahidi ya kwamba watarudi masomoni. Jopiny gweng' ma Oula Othoro Dareji ward ma wang' chieng' kar chung bura ma Karachuonyo wuok oko kendo kagigoyo oula gweng' ma Aora Miriu kaka yor geng'o masira mar oula ma darogi e mier higa ka higa. Jogweng' alworano wacho ni gikawo ndamo kaluwore ni piny owacho osewuondogi moromo ni tieko wacho oulano, ka gima duong' en ni piny owacho osebiro katimo en pogogi chiemb kony ka oula osedarogi e miere. Ali Abich miwaler. Familia mire mathoth e sub location ma Kobale ka chud bura ma Karachuonyo. Oula osebiro kadaro higa ka higa miregi e kinde ma koth chwe mang'eny mamiyo Aora Miriu pong' kendo muomo nyaka e miere. Jopiny osebiro ka ywak ne sirikal mondo omany yore mosiko minyalo tieko pek mar oula e gwenge ma kono, to mano pok otimore, kendo lit ma gisebedo ka ginene midhiero mar oula koro miyo gitang' chon kendo chako loso ohinga gi lwetgi mar temo geng'o oula kik muom e mieregi e seche ma migepe mag sirikal to rito mana biro tero negi chiemb kony ka pi oula osedarogi e miere. Ne wachake kendo wadhi, to sama tieni lo tek, kwe ma wan go tindo to tur, kech waserito sirikal maduong' mondo bi, to aneno kendwa no hamwa kendwa ni nyaka wakunyo oula ni. Watiyo gi kech onge gima nyo wapuro, wabiro gik mono wakomo, karomo Desemba pi nochako pong', pi nochako dhigo. Iga ka iga pi chandowa. Koro nwa wuok oko kako jo gweng' te mondo mi wabwago oula ne pi ma inyowa. Nwase puro to wasebedo gi bwok ne pi dhi pong'. Koro wago oula ka, mine goe, chuo goe, wagoe waduto te, dar oromo wa. En chenro ma onywando deye, ojende, mene matindo kaachiel kod jodongo, ma moro ka moro ni kod jembe kod opau e lwedo, ka gigoyo oula ma pi nyalo ringe ka Aora Miriu opong' mondo oula kik donje mieregi. Kila mara opong' to biro to inyowa, makata cham wapidhe tiende ka ok nyal timore, alod ok nyal timore, nikech magi gik ma ka wayudo kotimore to wachulo school fees, to wan be watimo go maendeleo matin. Koro pigni otamowa ni ok nyal timore. An gi mine ma dhodho, an gi mine ma expectant mothers nika, to an gi the elderly benikai. Ka giwuok oko mondo gitem gigeng'e gini endi, kik gini nyorgi. Koro kwayo man godo, wan a broad-based government. Ka wan a broad-based government, ok wadwar ni specify ng'at achiel. Kae wan gi PS Dr. Raymond Omolo, akwaye wuod Karachuonyo. Magi jodalau, dongi biyo sodo kaendi, helikopter pie ka, wambi konywa kaka aneno ikonyo piny Kenya mangima. Jogweng' ne wacho ni gigo ma gitiyogo richo kendo ok nyalo miyo gigo oula yo mowinjore, ka gikwayo sirikal mondo iomegi teko e chenro ma koro gitimono, ma ok rito biro pogo gi chiemb kony bang' ka pi osedarogi e mieregi. Sirikal moritowa one kaka nyalo konyowa mondo gimiwa kata tingni makonyowa chodho oulagi, nikech watiyo mana gi kwe ok dhi dip, ok nyal geng'o gimoro moloyo ka gikelonwa tinga. Mar ariyo, jowa owuok kendo tiyo gini, to gini osebedo ka josiasa kawogo mileage seche ma gidwaro kura ni gibiro tieko flood, to ka giseyudo to ok wanegi. Raymond Omolo, waseneno kowuotho e gwenge ma Kano, gwenge mamoko to mato dala. Pok wanenogi, wagombo mondo mi wane jotendwago, gimbe ging'adnwa rieko, yo manade mwanyalo bedogo kama nyaka chieng' ma pi ok pong'wa. Coordinator mar Red Cross e County ma Homa Bay, Samuel Omondi, wacho ni ne gichiwo puonj ne jogweng' kaka ginyalo geng'o midhiero mar oulano, to mano ok nyal tieko midhiero mar oula e alworano, pone sirikal ok okonyogi. Jopinyno ochokore mondo bika gikuny oula, mondo mi ka pi yae Aora mar Miriu, to yudo kama onyalo gore, genge monyalo gore kapok odonje miregi. Gitime gi lwetgi, gichokre achoka kaka jogweng', to mano pod ok oromo, miyo pod en mana kwayo mwaoro ne migepe mopogore opogore kaachiel kod sirikal ni ka wanyalo yudo mashinde machalo kaka excavator
mondo mi wakuny bugo ni matut ma ka pi obiro to gore mondo mi jowa obed gi thuolo mar timo tijegi, gipur puothegi, gidage utegi mondo gibed gi kwe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ka wuok e gwenge mago Homa wadhi Mombasa, jokanye sekta ma Limbe County ma Mombasa koni gimor gi kwano welo masani timo limbe kadhodh nam chumbi karabiro ni ma en kinde ma welo matin ema thoro bayo Mombasa. Gikoni thoth welo mowuok e pinje maoko gin mago moringo koyo mang'ich masani otimo newe pinjegi, gino miyo gimanyo pinje ma mor. Joja oko nigi ler mathoth. Kwan welo to chutho mago mawuok e pinje maoko masani timo limbe Mombasa omedore, gino mabende sani kelo buonjo ne jogo manie sekta mar limbe kod ohala Mombasa. Welo mane wayudo kabayo e alwora ma Mama Ngina kone gimor gi kit lwasi mantiere Mombasa ni mar pinje gi sani piny ng'ich matamre gi nono. From Poland. Now in Poland we have 2 degrees, so the weather is very beautiful. Mombasa is quite different than our cities, so it's very interesting and people are very friendly. So thank you very much. You welcome us and it's very nice. Tried some spices in the market, and we visit some old town places. Very nice, unique. Yes, we will really recommend Kenya for Polish people. Our tourists are happy. So far, we've taken them through so many historical places and just a few attraction sites. We started our tour at the factory of souvenir, that is Akamba. We also showed them the Hindu temples. They've seen how the Hindu people pray. We've also shown them the landmark of Mombasa, the Tusks. And we've also taken them to the museum that is for Jesus and the Holy City. Pisa maduong' e migao mar limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa, Pauline Oginga, koni ma bende timore kaluwore gi chenro mopogore magisebedo ka giketo mar lombo welo. Adiera sama kama iwachoga ni jolimbe onge, lakini waneno pogruok higani. Waneno kiwuotho tineno jomoa pinje maoko kabiro nikech chal mar alwora be. Wasebedo kwa wago poro ni kaunti kaka kar limbe to marketing mwasetimo gi promotion en gima ipitho kawuono lakini ibokeyo kiny. Koro wasechako neno kakeyo biro matin ido kandeke besani moko pong nyocha juma mokalo Ethiopian Airlines okelo welo mang'eny koa oko to ntiende ke be momedre mabiro Mombasa County. Koro en gima nyaki bed gi strategy maber. Kata kamano, weche mag rochruok mag arita ne bende oyangi kaka kuonde monego timie lokruok. Leo tumeanza kuona watu ambao wanatumia pikipiki. Kama tunatembeza wageni, kuna jamaa wanatoka nyuma na pikipiki, wakura simu ya mgeni na wanaenda. Tumepeleka cases mingi so far polisi, lakini sio zote ambazo tumemanage kupata zile simu tena. Ikichesama ng'ato masa umasimu waturu mtoke to obo wacho kamoro to jibulguru biro kagiwacho ni kwadhi kama timayowa. Koro polise watudre gi county commissioner gi team ne nyaka county commander mane wachako arita magi gidhi round kuonde ma ging'eni ka emimaye gachi to giketo jomoko to gimako jogo. Mageti moreseche gi mamoko kuom okange matend kaunti ma Mombasa temo kao en mano mar neno ni gilombo welo mawuok e pacho ka. Wang'iyo limbe mar domestic matiende ni ng'ato wuok ode kadhi dhonam, jomoko wuok e counties mamoko kabiro limbe county ma Mombasa ka mondo kik walor hotel nikech nitie gimoro miluongo ni peak and off peak season. To sama nitie off peak season matiende nitie jomichunge tich. Wadwaro mondo tende wabed kaka tende ma Nairobi gi kuonde mamoko matiyo throughout the year mondo yuto bed maber. Kech sama ng'ato gole tich to matiende ni joode ok nyal chiemo, ok nyal chulo ot, odar samro dhi nyaka dala. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kadhi weche matimore kaunti namba 48 mano pinje malibamba en riwruok mar pinje Afrika ma Ugwe kod pinje mantiere Afrika ma Milambo dhiriwore e chuga put mabiro konyo nyayo kwe e piny mar DRC. Magi yang kod jatend pinje Afrika ma Ugwe mabende jatend piny Kenya William Ruto. E kind lokruoge mamoko mabende koro ketie temo nyayo kwe lweny madhi nyime pinje mag DRC kod Rwanda. Simfros Okinda ni kod mathoth.
Jatend piny Kenya William Ruto norwako wele kar jot mare okinyi ma kawuono ka thur mar wach ne en temo nyayo kwe e pinje Rwanda kod DRC. Ruto lero ni riwruok mar pinje Afrika ma Ugwe EAC kod mano mar pinje Afrika ma Milambo SADC dhi bedo kamoro achiel kendo chuga put mabiro tayo chenro mag nyayo kwe e piny DRC. Having two concurrent processes running parallel creates unnecessary competition, creates avenues for forum shopping, and many other things that undermine the ultimate goal of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Apuno biro loso riekni ne weche mag choko omenda, neno ni mwandugo tigodo kare kendo tayo chenro mag kelo kwe pinjego. And number 3 is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. Kopogore chuga pudno, Ruto bende olero ni ibiro yier jomoko ariyo mondo omed kwan jota chenro mag nyayo kwe kowuok e ng'at achiel nyaka ji adek. We are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation. Wenge koro rito neno ka jatend piny DRC Felix Tshisekedi kod nyawadgi mar Rwanda Paul Kagame biro yie bedo kod twak kod kweth mar M23 e temo nyayo kwe e pinje ariyogo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koro we asud e kom ka mondo mi Walter Nyambaga omewasigana majuma mokadho. Bende hiwinje mosako iti e kor juma mokadho. Wami mose choki mag siasa mondo bende winje mago ma onyongo chuny e juma mokadho kata mana ithuolo mosekalo. Walter Nyambaga machiegni. Bas, jopuonjre ni kod wach. Kawuono ni un kure. Kawuono wawuok oko. Nang'o ya iwuod Siaya? Kawuono wawuok oko. Mondo wadwar me nyana gi sirikand ni. Sirikal otimo ang'o? Otamre miyowa help. Kuom sani pesa wa. Nyithindo Nairobi ka oginyal chiemo. Nwane wuoyi matin. Oginyal chiemo. Nyithindo Nairobi ka oginyal meto. Tuoni nyithindo ok nyal muonyo. Oginyal chiemo. Oginyal meto. Aradhi nyime. Ok nyal somo. To ka ok omiu to ang'o matimore? Ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo. Ka ok gimiyowa wadhi nindo kanyo. Adier? Kawuono wadhi chiemo na Vasai Towers. Aya, sawa kare. Siaya nitiere kod wach. Gima dakwa sirikal ma county mar Siaya. Mayo wane lo jo boda boda. Ging'i jo boda boda gi wang' maber. Obed nade? Giwach ni seche ma koro gidwaro kura kata gidwaro telo mamalo. Eka koro gimanyo boda boda kuma nitie. To in be ja boda boda? Sani wan kaka wan jo boda boda wachung gangari. Okay. Koro uchung nade? Wan kaka wan jo boda boda wachung gangari. Ang'o? Wachung gangari. Mayo, koro uneno nang'o? Wabende wanyalo chungo kata ng'ato wa mondo biyo kaw kom. Nengi bed ni seche ma gidwaro to gimanyowa pikni go pepe ndara ni mane kamoro gi. Yae, ikoni a pikni go goyo nang'o? Pikni go pepe ndara ni mane kamoro gi. Tera ni mus. Yae maro, ibiro ketho ogunja. Pikni go pepe ndara ni mane kamoro gi. We alosa ne kod jatend Komalensi moro ka. Madhe, ini nyingi ng'a? Asante, kwa majina yake naita retired MCA Mary Maria. Mary ng'a? Mary Maria. Okay, Mary. Olwache ita. Mi nalima Chiring'anyi na shamba ngine kwa Sanda Kwanja. Nang'o? Mi nalima Chiring'anyi na shamba ngine kwa Sanda Kwanja. Oh. Ini japur ma Cherengani. Nataka niseme tu jambo moja kwa serikali. Okay. Los kod serikali. Tumefurahi tumechukuru. Wololo. Tumefurahi tumechukuru. Ang'oa. Tumefurahi tumechukuru. Mambo ya mwaka hii si kama mwaka jana. Oh. Mwaka hizi. Okay, yakwanyi koro. Kendo awinji matut.
ya mwaka hii si kama mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa inakuja hata saa 12 na kojelea hakuna napata siku hiyo. Lakini leo mbolea na kojelea mkulima si mkulima na kojelea mbolea. Yawa. Adwa Jony, iwacho ni una ngojelea. Mbolea na kojelea mkulima si mkulima na kojelea mbolea. Oi. Yawa ginitama jokama. Awinjo ni japur rito mbolea. Kose wacho nango. Mbolea na kojelea mkulima si mkulima na kojelea mbolea. Bas, itieko wach. Ndio tubebe mapema hata hakuna laini, ikilipa leo na sachukua jioni. Pengine kama mtu mwingi kecho tepole nde amko witit. Wan Omabei opugnya songo. Biane kamerwa. Ngina nange gijano kanja hai. Sani in ango. Kakele no fadet, tamio utent, amio ukwanda ni achiel, amio uros magmodo, majogo kodota. Koro kwa luongi ni alufadek. Alufadek donge tin yawa. Okay, alufadek giliel. Fatu Bensouda. Koso wachak kwano. Poge pirangwen. Wawude wani pirangwen kende. Omabei County Padeng. Go 40 poge times alufadek. Mano pesa di? 120,000 per day. I go run times 30 days. Mano pesa di? 1.2 million danya. Eli gani kende? Donge inyalo. Nikech inie kiongo. 1.2 million danya. Eli gani kende? Go 1.2 million times 5 years manu manre. Mano pesa di? Aworo. Kare wawei. Mago e masako it kod Walter Nyambaga. Koro mogi awuoro wach mbolea. Adier Kiswahili ni ok en dhowa, ok mana wan kendo, en kamoro bende ochando jomoko. Aya, wayie godo. Walter Nyambaga ibiro nyisa gima chando opugnya asunge. Wacho kanyo ni kwano na chal mobaga en 120,000 times 30 1.2 million koso 12 million koso en pesa di. Aya, mano ema awatiyo godo masako it nyakwaro mgojwang. Kikidi mabor pod wantiere kod mathoth. Waduogi weche mag adhula. Jo tim moro mor nikech tim moro nyogo lefe. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana.